Tok loyo tuke mag amen e pinje mag Afrika, tim Kenya mane oting'o jotugo ma yawuoyi gi manyiri e kidienje mag rowere gi jok madongo nigi geno mar yudo otiko mar yore tuke mag Olympics e pinje mag Afrika. Kenya noyudo midila 17 mag goldi, 12 mag silver kod achiel kod midila mag bronze 6 e tuke mane obagi kuom ndalo 2. Kocha Mark Onguyesi matayo jotugo matindo olero ni gin gi geno ni jotugo matindo ahinya e kind higni 14 kod 15 nigi thuolo mar ng'ado otiko ne tuke mag Olympics e pinje mag Afrika, tuke mibiro bagi higa manyien e boma ma Dakar e piny Senegal. Kochano bende notiyo gi thuolo mar tukego e yiero jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mag dho wath mibiro bagi dwe manyien e boma ma Casablanca e piny Morocco. Jotugo ma waloso mondo wadhi godo e tuke mek amen ma wadhi Morocco higa ma dwe mabiro. Koro mano e gimomiyo waloso tugo ni, to ma tugo maduong', ma en tugo ma waluongo ni East Africa Wrestling Championship moting'o tim mar Uganda, Burundi, Rwanda, wan gi timbe mang'eny ka nyaka Tanzania nonego bed ni biro to ok obiro.